kedo ne ratich oganda korka jopuonj koni. Gima ji mang'eny ok ong'eyo kuom jakom nena kaka nena ng'ama simple. Be kendo kaka jakom ne tudore gi ji. Seche moko jomoko nyalo pane ga ucho gini ni ketore aketa. Jakom ohero jomoko iparo. Chieng' mane wadhi timo postmortem mar Alvance kane ng'inde late manogo bunde. En Kenyatta hospital koro ne wan oko. Ko wan oko to wago agamba kaka ji gomba. To bwana moro chung' kanyo mana mkamba gi boda boda. To winjo kaka wan close gi jakom wagomba kane maber. To nyiso wani embo ore ka gi jakom mondo fuatilia wachni. To wambo ang'iya to anyiera ya mkamba dibe koro dwa dai ni embe koro ng'e jakom ma to ng'api mui. To ka tugo within few minutes jakom gocho. Ni bi neno Alvance gine kanyo. To ng'isa ni jakom ng'isa ni ketane loudspeaker. Ma jakom no wuyo kode motiyo. Kutieko ni tuchugo chako gochona. Jakom nigi tim moro mawindo. Makene gaucho bende gi the same experience. Also maybe asanene kata kuma tuole. Ni ng'ama pinyno kanyalo gone simu kata nyathi mathin. Bora ni ng'amo ok nyithindo mag siko gi kwecho gi chendo. But ng'ama nigi point gima relevant. Kigocho ne jakom mokose simu. Obiro gocho ni back. Obe message to no ko oro. Anakia ka jomoko an pok no oro na message. An gima ng'eyo ni ubiro bedo gi 5 minutes, 10 minutes talk depending on the matter. Because the mother is very, very sensitive. To ng'isi kama terminade. Kama yude. Tibiro. Kendo jakom ne ber mung'isi chuthe ni kinwa rom. To kapok ibiro to kuong igochona. Kech noko dwaro waste your time joka dhi chandi. Koro kuong igochona ang'iyane kaka kin chedo chalo. Kigochone to gwinzi ne ok nyalre. An gi ng'ane kama biro dhi mbele. Koro gima nalan kuom jakom ne humility. Bolruok. Ni nyalo bedo ng'amo dich kamano. Apani nuneno ka ndalo moko Nuru Okanga kane nie Jakaranda kacha to kone wagochona ne jakom. To kaka Nuru ogochone to kaka omako immediately. To kendo duoke. Bora ni nyiwacho gi jakom gimoro man gi focus. Kane wae maandamano mata dwa reveal sani. Nan gi feeling moro an owuon ka ng'ama ne nie maandamano. Nan gi feeling ni nitie nyithindo. Mano kado wacho mang'eny nikech poko an miesi poko bedo declare. Nitie nyithindo ma hiye mane ni e maandamano ma hiye. Mano chopo nyaka bunge. Mana gombo ni jakom no recognize molo moko maneno koketo machieni kopane ni mane jotend jok. Koro nase bedo ka ng'ise mbaka ni to no duoka chieng' moro ni gima dwaro. Ok adwa gima pogou. Adwa gima riu. Koro mase kaogi. Kel gimiwacho go. Uriuru pamoja. Usudu mbele kaka joma tumnade. Kaka joma ojende. Ma ng'ise ni ng'ane te ng'ano kadwa lungo nyingi studio ng'ane to ka gocho ne to negi sunga. Be inyalo gocho ne mondi force the meeting. Mo kawo simbe adier. Mo gocho ne. Mo penja nudo rom kanyo. Ma ng'ise nadwa na rom gi ng'ani Palasina Dennis Sprint. Gocho ne Sadi. To gocho ne ng'acha that time. Ambo confirm na ng'ano yie. Mo adhe kati mwaromo kaka ojende. Mo ariyo paro. Mo atimo gima noneno ni nyaka tumnade. Nyaka to jakom ne ng'ama hambo. To kendo jakom ne ng'ama wuoyo gi ngero. Ma nyithindo masani waongego. Ok adwa wacho marach to jakom ka ne dwa nyisi kata ni gino ok adwa. Ni winjo duonde. Ni winjo nyaduonde gima kiseng'iyo kode mang'eny tinyalo ng'e ni mano ng'isi ni kanyo ng'ano deal go. Kata kanyo ng'ano ok adwa idhi winjo nyaduonde kako odwa keto. Kata kiromo kode face to face ineno kako react body language. Ting'e ni mae kaka joma dongo wuok. Koro miyo mako jakom kata wach moro no ng'isi kana ni chwade ng'ato. Kodo ng'isi ni hate ng'ato. Ne tek. Nikech noko bed ga direct ni gaucho to dhi uchwade. Kata ndalo moko madam MP ma kenen Kiambu gaucho ma tinde oriwre gi Sifuna gi no ken korka ga Chagwa I'm forgetting the name. Nyinga nero ga yanyo jakom mang'eny. Mang'eny. So se maki gocho ni jakom to piny ni okodhi nade. Biwinjo ng'ane kaka ulose nyinga marach. Ulose nyinga marach. Ubune ane kaka unyalo gini. To weya kamano. Koro ichiwo gi wiyi. Dekete nyalo bedo ng'isi ni
en bura menyalo kethi onyalo ng'isi ni udil kodi duoke ure social media kata duok nago e media koro nitie kaka ni understand mana kaka wuoyo to take action yourself. Another thing about jakom mano miyo kata succeed e maandamano jakom ni nyalo deal go kipani mi deal kode kendi nikech onyalo gocho saa 11 kawuono chalo nade ugi kanyo ta ing'ise ni watu ni wawuok jo Kibera kae mok waneno kata jo pipeline mok waneno to ng'ise ni dhia Kibera no be gi pipeline ting'e ni gimo ng'isi ni toke ready nikech ong'e maber ni pipeline cha bene ng'ato en mani gimo kodwa ni feel go okodwa ni ubed gi mang'eny kiparo ni pipeline kacha gaucho koro makan koro mak koa odo mani feel ni in in charge of gigo te koro nong'e kaka nomi moral nomi mijingo kipani gini mi ioperate kendi to gicha ka jinoto manade jineng'eny kati mogik manyalo paro go jakom ne en wach mar family ni nodwa ng'e ni bise kendo bin gi nyithindo to be minu gi wuonu nitie kija kanye making'isa ni janyakach to ogoni sigand nyakach kere wuono wuor kaka kere nokawo loch modiro mwalo mago ng'ete mano siasa malo nyakach god apa nyakach koro kiduogo to penji janyuol kata chieng' moro ka ndala to ng'ise ni an to koro maandamano chacho to maka juoko ng'ise ni bidala akia kata jogi nyalo kawo gi Subaru kata anything else koro bire dala ng'ama ni dala to ng'ise ni ato minwa nosetho ni wuonwa nosetho lakini an gi wuonwa ne jadoho mano nyomo mon mang'eny minega nika ni miya mos madhena kapo ni watch ka step mothers ga ne gin ariyo mane ne tie that time no wuoyo kodgi tesi koro mane manyalo wacho kuom lesson maran kuom jakom kod bolruok ne kod support mana nyalo miyo je Gaucho in puonj mane maduong' mogik miyudo kuom jakom kaka jatend rowere